tele gavana mar onego bed ni bedo gi chenro, onego bed ni gige machando wiye to pesa ma mondo manyo wuok kama nyo kaw royalty gi national government ni percentage bendo nyalo duogo kendo mondo los na guche mondo dogo e Migori County. Then kosa duogo Migori County governor onego ng'e to pesa ne nyo wuok kanye ward mane mang'eny. For example kaka kanyo kopa wuok e ward na onego bed pesa ne kosa donja guch Migori, for example no duogo kata national government otakumiwa kata 20 million. Onego bed to 20 million ni ng'eny ne onego bed ni tere ward na e kuonde mitime mula gi nikech magi jaso mag jopiny magi kunyo kopa gi to giuso ne middlemen gi. Koro onego ng'e ni to pesa ni kosa duogo onego ng'e ni area ma kuonde go ikunye pi maler ne jopiny, iloso ne gi street light kata mining sites go. Gige monego bed ni county government ne ng'iyo. County government onego bed ni bedo too much into investor more than jopiny. In county government mining constitution wani of spill gigi maber. Teach county government e weche mag mining to teach national government e weche mag mining to teach japiny e weche mag mining. Maka gi kanyo nyakwara Ramogi wadhi yweyo machielo. Aneno ka Mheshimiwa Okwanyo segolo katiba. Bro somo katiba no. Winje in bende japiny winje katiba samoro sebudho ne ngama somo katiba. Koro kiwinjo kima katiba wacho to biro winjo ni kama wacho mar weche mag kunyo mula gi mwandu mawuok e bolo to wacho nang wadhi yweyo nyakwara Ramogi ka waduogo penjo en ni to gin chike mage mana nikech mage kama mulo katiba ma uwinjo bed ni iketo e sirkal ma county kaachiel kod sirkal mamalo mag neno ni jopiny bende bedo kod duol e kuonde ma gitie mage manye mwandu mage kaachiel kod yuto mage ma pile ka pile. Wadhi yweyo nyakwara Ramogi ma en mbako romera Ramogi TV twak mulo weche mag mwandu mawuok e bolo kik idhi mabor. Legends get messy, but Ushindi cleans legends. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest things. Ushindi.